Health Service Commission 1. 2, amor gi jopiny ka ni daktari en Nyasaye mar ariyo. Kendo mano luor momiyo gi title maber. Lakini sa daktari Nyasaye mar ariyo wakati Nyasaye mar ariyo onge rent. Nyasaye mar ariyo odenyo. Nyasaye mar ariyo pogo chudo fees na nyithinde. Ineno. Ko title to mit ndi. Lakini luor momiyo mano bende konyo uru mar siro wachwani. Because gima temo ngiso jopiny kawuono kadwa tieko. Any meetings wadhi mang'eny ndi. To sirkal ok kaw pek no. Gich wane ma ywak kendo jopiny pok oroyo walwedo. Kenya masani ka school olwaro penj, jopiny tingo boke ma riembo kada ma headmaster school. Ka barabara pio dhigo moketho, jopiny ng'anyo ma pith kada rabolo chunyi barabara. Ineno. To nika ng'ati otho e yo mofuo. Kada pok ochul e dweche ariyo. Ka yath onge osiptal, ka x-ray ok ti,